Moromoro nyakora mogo dhiambo machielo majaber rwakni machiegni e weche manyien mag duol mokwongo e higa mar 2026 nyakora mogik moro ma intie we amosi ni happy new year. Nyinga en George Batiada kendo ni weche gi achiel kachiel kokalo Ramogi TV mondo ing'e ni gin mage mosetimore chakre ne piny ru nyaka gi sani. Magi oting'o weche mag masiche mag apaya nyakora Ramogi mamedore pacho ka imedo kwa piny owacho kachiel kod jowuoth mondo med keto wang' ma ok diemre mar ne othir kata geng' masiche mamedore a peyni mapacho ka. Kopogore kod mago nyakora Ramogi nitiere weche mamoko ma wan go moting'o mag siasa to kod chal mag madhi nyime e ODM kachiel kod okenge mag serikal mag thiro masiche mabiro kaluwore kod both ma ikelo kod jogo mane kod ting' mar gedo e gwenge mopogore opogore. Magi to kod mamoko mathoth mokwongo ayudo thund weche. Asubuhi na mapema tuliweza kushuhudia ajali ambayo ilihusika pasi moja ambayo inaitwa Uwezo na hata lori ambao haya magari mawili yalikuwa yakielekea sehemu za Kisumu. Jia uchielo tho bang' bas yudo masira ya apaya Malundiani Muoroni kako machielo bas mar Guardian yudo masira kendo weyo jopuonjre 10 gi hinyruok Kimende. Ukiangalia hii barabara imeisha upande huu na imeisha upande huu. Kwa hivyo hata ukiona kuna accident, ukishuka upande huu utaanguka. Kwa hivyo accident inatokea kwa sababu hata ukiona kuna nini ushuke upande huu, shoulders za rami zimeisha. Namba 2 hii mataa unaona iliwekwa. Pia nayo hii mataa imetuletea shida kwa sababu haiwaki. Masiche mathoth mag apaya matimore e gweng' Makarai apaya mawuok Nairobi kadhi Nakuru omedo kelo luoro kod penjo mathoth. Ang'o matimore Karai? Woche ni malo, kalam ni malo, buge be ni malo. Koro kaka jonyuol timre onge angaika kaka na wuotho kama gige nagi tich tek moloyo ok wawinj mayot kaka janyuol. Moko kuom jonyuol medo ywak ewi medruok mar nengo mwandu ma jopuonjre donjo godo e skunde. The people who are undertaking the works are people who do not qualify to be called a contractor. We want to send a strong warning that once you are caught undertaking such works, you'll be prosecuted. Sirikal ogolo siem ne jogedo madhi ataro gi chike e gwenge maseme. Arwakni machiegni nyakora Ramogi bed thuolo mar ndiko na namba en 33600 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Mi apachi kutende kod weche manyien ma wakelo ni odhiambo makawuono. Jaloko mar iluongo ni Wilson Ochuka, nyinga en George Bati machiegni. Jiaboro wito ngimagi masiche ariyo mag apaya motimore gwenge mopogore opogore ma Fort Tenan wang' apaya ma Londiani Muoroni kod Block 4 wang' apaya ma Nakuru Eldoret. Kamachielo jopuonjre 10 oyudo hinyruok e masira mar apaya manotimore e gweng' ma Kimende wang' apaya maduong' ma Nairobi Nakuru seche mane bas mane giidho ka gidok e skul ne obayo yo mogore piny. Magi timore e kinde ma familia mag ji 9 manyowito ngimagi masira manyoro e gweng' ma Karai Naivasha ochopo e kar kano ringre ma Naivasha Sub County Hospital mar yango wedegi. Joiso Duor chakono weche manyien mag duol gi ripodni. Ndalo auchiel kende e higa manyien mar 2026 masiche mag apaya podi medo kelo thoe mag oganda mathoth e pachoka. E gwenge mag Fort Tenan wang' apaya Malondiani Muoroni ji 6 othoe masira mar apaya manotimore kar saa 11 kogwen makawuono e kin bas mar kambi mar Uwezo mane ochomo boma ma Kisumu mane otuomore rigiri kod trailer. Na sisi tukiwa madaktari wa mashinani tumeweza kusaidia ama kuokoa watu ambao wamepelekwa hospitali ambao yenye iko Fort Tenan, na saa hii tumepata kujua ya kwamba waabiria tuseme 5 ndio waliweza kuaga na driver moja wao wa 6. Richard Makori achiel kuom jowuoth mane otonye masirano lero kaka ne gichako wuoth maber kowuok e boma ma Nairobi nyaka chop kama masirano ne otimore. Nilikuwa kwa hii gari nikitokea Nairobi. Hii gari nimeikata kitu saa 1 ya usiku. Sasa ndio tukakuja, ajali katokea.
Koyango masirano, komanda mar obila ma Kericho James Ngetich okwayo derepe mondo luw chike mag apaya ka gitiyo kod apayano ma Londiani Muhoroni. Jogo moyudo hinyruok otere ute thieth ma Fort Tenan, Londiani kod Kericho level 5. Sehemu ya Londiani kwenda mpaka Muhoroni ni area iko na kona nyingi na ni mteremko. Na barabara iko safi lakini iko na kona nyingi na miteremko. So ile kitu ningeomba ni kwamba madereva wafuate sheria za barabarani. Komachielo, jopuonjre 10 oyudo hinyruok kama moko oresi e masira mar apaya manotimore okinyi ma kawuono e gwenge mag Kimende, wang'apaya maduong' ma Nairobi Nakuru, tok bas mane giidho ka gidhi e kaunti ma Siaya Obayo yo. Jopuonjre mane oyudo hinyruok otere od thieth ma Kijabe Mission Hospital, kama moko to ne oresi ka girito kony kod hocho. Kaluore kod joneno, dereva mar basno chal ka gima ne ool, kaluore ni basno kende ema ne oyudo masira. This accident inaonekana huyu dereva ni kuchoka kwa akili. Maybe hata si kupenda kwake to cause this accident, but because of the tiredness. Gikwayo duol mochung'ne ritruok e apaya NTSA mondo ne ni kembe mag nyamburko madhi e wuodhe maboyo obedo gi derepe 2. So mimi kwa SACCOS, NTSA, wote long distance car they should have to drive us. Now I emphasize on that. Tungependa sana wawe waangalifu, hakikisha ya kwamba madrivers wetu wakifika Skodi Nairobi, kama mtu ametoka Western akifika Nairobi wanabadilisha huyo driver. Masira marapaya machielo otimore otieno manyoro kar saa 1:45 kama trailer manamba mar ndikruok mare NKCJ 326R mane ochomo Nakuru ne otuomore gi apiko mane ochomo Eldoret, kama jariemb apiko gi jal mane oting'o nowito ngimagi kanyo. Ringre maggi noter e kar kano ringre ma Eldamaravine Sub-County Hospital. Magitimore e seche ma familia mag ji 9 manyotho e masira marapaya nyoro e gwenge mag Karai, Naivasha, ochopo e kar kano ringre ma Naivasha Sub-County Hospital mar yango ringre wedegi. Familia go mirima no hingo bang' neno ringre wedegi mane otho e masira mane ojuko bas mar Green Line kod matatu. Augustine Mucheke nigi lit e chunye bang' neno ringre nyakware ma jahigni 14 manyo wito ngimane e masira no. Chenye nalia tu mjukuu wangu mimi nimempoteza. Nilikuwa nampenda sana, hata akiondoka nikimwaga asubuhi nitakosa mjukuu wangu, lakini naomba serikali ile sheria tu ya barabarani msimu huu wajaribu kuweka mkazo. Giseyo Migao mochung'ne wuothe pachoka kuom medruok e masiche mag apaya ahinya to e wang' apaya ma Nairobi Nakuru. Ministry of Transport nitakana afuatilie zile magari zinakimbia kwa barabara kulingana na vile ziko, especially usiku. Magari mbovu zinakimbia usiku mingi sana, hizi buses zote. Wale wenye buses, tafadhali ukiandika dereva kazi, make sure dereva ako sawa ndiye apeleke watu. Joyce Oduor, Ramogi TV. Ramogi kuom kinde mokalo isewinjo ka iwacho ni masira mar apaya otimore Karai. To koro Karai ni en kama chalo nade? Piny owacho opedho e obok moyiedhi apini 20 ma masira jathoro timre e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Moko kuom apini moyangi en apaya ma Nairobi Nakuru ma bende masiche jathoro timore. Achiel kuom gwengego en Karai manitiere Naivasha e apaya ma Nakuru Nairobi manyocha bende okelo tho mar ji 9. Sharon Ong'ao miyo wachal mar gweng' ma Karai kod kaka masiche thoro timore kanyo. Kuom thuolo malach, wuoth mowuok Nairobi machomo gwenge ma Nakuru osebedo wuodhe machal ka gima keto ngima jopiny kama ng'awo. Ma en kaluwore kod kwan mag masiche mosebedo ka medore e apayano. Achiel kuom gwenge maketo ngima oganda kama ng'awo e apayano en gweng' ma Karai. Ka ohala dhi nyime kaka pile, geche bende timo safar margi e gwenge mopogore opogore. E apaya ma Karai, masiche jathoro timore. Ma en masira manotimore odiochieng' manyoro manomiyo ji 9 owito ngimagi. Masirano ne otimore mana mita machuok gi kama jaod bura machon ma Lugari Cyrus Jirongo ne owito ngimane dwe mar 12 mar higa mokalo. Oganda mathoth osewito ngimagi kama ok tin ne ji 40 ne owito ngimagi e masira mar apaya manoriwo loch mafuta manotumore kod geche buora e higa mar 2016. Kwanza ukiangalia hii barabara imeisha upande huu na imeisha upande huu. Kwa hivyo hata ukiona kuna accident, ukishuka upande huu utaanguka. Kwa hivyo accident inatokea kwa sababu hata ukiona kuna nini ushuke upande huu, shoulders za rami zimeisha. Namba 2 hii mataa unaona iliwekwa. Pia nayo hii mataa imetuletea shida kwa sababu haiwaki. Hii mataa yote unaona huwa haiwaki. Kwa hivyo hata kama umeona mtu amepita uwezi
huwezi vuka. Baada ya mteremko ya Kinongi kuna hizo bump. Such that mtu akija na speed, agoge hiyo bump hivi, basi gari inapoteza hizo brakes na diposa unaona kunatokea accident nyingi. Accident nyingi hapa zinafanyika usiku. Na kwa sababu ya kufanyika usiku ni kwamba mabasi nyingi zina overspeed. Kai kadho chiro ma Kinungi mantiere mana kilomita 17 kende kowuok e boma ma Naivasha. Ka enorido mathoth mabende derepe jaridre godo kabiro Karai. Kaluwore kod jodak, ma e kama midhiero chakre godo. Hii barabara kutoka kure juu zinakuja zikiwa lane 3. So madereva wengi wanateremuka kwa ile speed walikuwa kule juu akifikiria ni barabara 3. All of a sudden anapofika pale line pale juu anakuta kuna line zimeisha 3 ni 2, alafu anakuta kuna bridge. Before apate hiyo bridge anapata kuna bump. So kama gari ilikuwa imekimbia pengine imepoteza breki, inakuja kama imepiga hiyo bump inaangusha gari kwa daraja. Od thieth mar kedo kod hinyruok mag masiche mag apaya bendo yange bathapaya kod St John Ambulance manyiso chal mar kaka apaya no keto ngima oganda kama ng'ao. Hii trauma clinic tuliletewa hapa, sisi hatuoni maana yake, na hata tangu ikuje hapo ndio accidents zimekuwa zikiongezeka. Hii St John Ambulance hii haitusaidii kwa sababu inafunguliwa asubuhi saa 2, inafungwa saa 10. Kama vile mheshimiwa amesema hapa, hiyo accident inafanyikaga usiku wa manane, kama saa 8, kama ile wakati Jirongo alikufia hapa ilikuwa saa 8 ya usiku. Na kama inafanyika usiku, bona isikuwe inafanya pia usiku, ifanye 24. Kawa chope stesendo bilama Naivasha, bende wayudo nyamburko buora moseyudore masiche mopogore mag apaya. Ma en nyamburko kido mar bus mar Green Line, mane yudo masira mar apaya odiochieng' manyoro. Matatu moro mane yudore masira mar apaya bendo banjre ma ok nyal yangi. Gima nyalo mako dhogo ganda nono en kwan mag nyamburko moyiengi e stesendo bilane mane yudore masiche mag apaya. Osiptende bendo pong' kod jowuoth moyudo masiche mopogore mag apaya. A total of 55 patients were brought here, and there was also one BID, that is one was brought in dead. Most of them had minor injuries. They were treated and discharged. We have 2 in theater who are being done debridement, and we have 2 remaining here in casualty. Jodak maka koro dwaro mondo piny owacho obi kod yore mar kedo kod masiche mag apaya e apaya ne. The solution to our problem, or to that problem, is this Lironi Mau Summit dual carriage dueling. We don't know when it will come. Vile Salga wafanya hivyo walifanya Salga, waweke hiyo buffers za kuzuia magari ya upande huu na magari ya upande ule hawezi pitana. Mambo ya rabos inaweza saidia sana, kwa sababu mtu anakuja kuelewa ya kwamba akigonga ile lambo anaweza kuwa kwamba anaweza anguka ama gari yake inaweza vujika kitu chini. Kwa hiyo margi eni mondo piny owacho kik lok negi ng'egi kendo owinj ywak maggi mar mondo ogeng' masiche mamoko manyalo neno. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi. Weg nyamburko mating'o jowuoth mong'ere kaka matatu okwayo jowuoth mondo kik ling' e kinde ma derep nyamburko magidho riembogi marach kaka yor geng'o masiche mag apaya mamedore pachoka. Kotelnegi kod director mar kambi nyamburko mating'o jowuoth mar Narok Line, Andrew Mwangi, mane olimo kendo romo kendo kuyo kod wede ji mane owito ngimagi e masiche mag apaya higa mokalo kod mago mane owito ngimagi e higani, ojiwo jowuoth mondo go namba moyiedhi mar fulo dereba mariembo marach. Kabende oseyo asoya ma obila mag apaya osebedo kakao ni ema miyo masiche apaya medore pachoka. Mwangi kata kamano pako serikal kuom golo apisa mag NTSA apeni. Ojiwo joriembo mondo kik chunre gi riembo e kinde magiwinjo ka dendgi ojony. Tungeomba tu kwa heshima kampuni zote ziweze kuangalia magari na madereva. Kama dereva anasikia usingizi, afadhali asimamishe, apeleke gari police station, asimamishe hapo, arade, apigie kampuni simu, gari ingine ikuje chukue hao watu, kuliko kupeleka watu na usingizi alafu upoteze watu. Kwa hivyo sasa tungeomba serikali iweze kuangalia, na wale watu askari wanapeleka kwa barabara waachane na pesa. Pesa hii ndio imefanya tupoteze watu wengi. Hii pesa shilingi 100, 200, 300 tumepoteza watu wengi. Naona kama jana kuna gari lifanya accident hapa Naivasha, na labda ilikuwa makosa ya driver. Ningeuliza tu kwa heshima ya wale abiria wamebebwa,
Ukiona dereva anayubayuba kwa barabara ama anasinzia, gari hizo zote, hakuna gari ambayo haina namba ya kampuni ama ya head office. Ipige simu ndio hiyo gari iweze kusimamishwa pahali yoyote, isije ikaleta mambo, ndio tutume gari nyingine. Yakora mogiko were kod weche mag apaya to wang'iye motenre kod weche mag gedo bende pachoka. Duol ma ochung'ne gedo pachoka National Construction Authority ogo duonde piny ewi kwan mamalo mag ute ma igero maonge lesen ma opuodhi ahinya e kaunti ma Kisumu. Wechegi owuok e kinde limbe maduong' otimo e sub-county ma Seme, kama giyango ni thoth udi ma igero e kaunti no ok opuodhi kendo onge kod obok moyangi mag gedo maggi. E twak margi kod jofwambo, duol no wacho ni apedha margi thuolo mar higa achiel e alwora ma Nyanza mahawo chenro mag gedo 1,500 kuom 2,000 itimo tok chik kendo koluwore kod chike mag gedo. Kisumu County kende giserango chenro maromo 1,200 kamiyo chiko kuomgi gin mago ma odhi ataro kod chike mag gedo. Kuom mano gikwayo joket mwandu kod jogedo mondo luwre gi chike mag gedo ma pachoka moting'o yudo puoth kowuok kuom duol ma ochung'ne alwora pachoka kod yudo bok mag gedo kowuok apise mamoko. We are sampling some of the sites and so far we have had a challenging day in terms of that we found most of the sites not to be compliant in terms of not having basic documentation, not having approvals, and not even having professionals that are oversighting the constructions themselves. So most likely the people who are undertaking the works are people who would not qualify to be called a contractor, and they are practicing illegally. We give them stop orders and we instruct them to comply with the instructions therein before proceeding with the construction again. We want to send a strong warning that once you are caught undertaking such works, you'll be prosecuted. There's a law that enables prosecution. Yakora mogi mane kaka duol mar NCA ochiwo wach kaluwore kod weche mag gedo matimore e counties mag Kisumu kata county mag Kisumu kaachiel kod bende counties mamoko magikoni gisetimo e nyoluoro margi ka ging'iyo rang'iny mag udi ma igero magikoni ok ochopo rang'iny kendo moko kuom gitimo kaonge kod obok moyiedhi. In bende samoro Nyakwara mogi ka in kod to kod ot migero machiegni gi kar dak mari inyalo penjo kata inyalo timo nonro mondo ichwal report ni mar kopone masira otimore ne ot orumbore piny to samoro nyalo bedo ni in bende yudori e masira makamano. Kowere kod mago wadhi nyime wang'iyo weche man totenore kod weche mag lwar mar orofa mane ochotimore South Sea. Ringre chukdar manyo chao wito ngimane e od orofa ma South Sea gikone to iki e kar iko Malang'ata Cemetery Nairobi. Mana kaka jafwambo marwa Walter Nyambagalero ma timore ka chukdar machielo to pod imanyo ndalo auchiel bang' od orofa no rumbore piny kuomgi. E kar kano ringre ma City Mortuary e kaunti ma Nairobi, ringre chukdar moyange ni Ali Adan mayande owito ngimane e orofa ma South Sea mane oruombore tich abich mokalo kendo ochom godo ma Moscow Masjid Jur ma South Sea kendo bagni alam. Dakika machuok to ringre chukdar no kowe kar kano ringre Malang'ata Cemetery ne kopo mogik. Leo tuko kwa mazishi hapa kijana ambaye ametolewa jana kwa hiyo nyumba, anaitwa Ali Edin. Tumemzika sahi. Today we are here to bury one of them. Unfortunately, the other one we're still struggling, but we are quite happy with the effort of government. To the best of their ability, the ministers have been there to try to see how best they can, retrieve the body, because definitely we cannot expect that person to be alive by this time. So we are happy with the progress, but we also want to appeal to the government that in a situation like this, we want to appeal for assistance. The families, both of them are very young families. Magiti mureka menyo mar chukdar machielo nyono odiochienge mar auchiel. Ka Seneta Mohamed Chute to kod Ekuru Yatani kwayo serikal mondo med tinga machielo mondo nyuak tich. Na wale watu wamekuja mazishi, familia wamekaa huko siku 4 na shida nyingi, wamechoka. Kwa niaba ya watu ya Marsabit nasema poleni sana. Ile kitu naomba, tumepata maiti moja tumezika leo. Tungetaka sana serikali ifanye juhudi. Watu wametoka mbali, wanaongojea maiti patikane.
Hiyo maiti ikifanywa bidii, mashini ikiongezwa, tunaweza kupata maiti ikiwezekana leo, itatusaidia sana. Vile mnavyojua Waislamu waweze kuwekwa sana, ndio maana leo ndugu yetu amezikwa. Tungetaka hata hiyo akipatikana tupate nafasi ya kumzika kama ako hai. Ni ngumu sana saa hii kwa sababu ya muda. MCA ma South Sea Abbas Khalif oyango ni sikunde ma podolor kaluore kod masirano ibiro yaw tarik 12 mar juma manyien. Yeah, we talked to the school. We are going to open school on 12th because when they open tomorrow, the kids will be focused only here. They can't learn. So I talked to the school. We open on Monday on 12th. As we noticed this morning, that road, the access road is inaccessible to pedestrians, to other users. We hope something will be done to make the place free. And if there are any institution or institutions that are affected as a result of the accident, let government act with speed to facilitate operation and normal life to commence. And that's my appeal to them. Particularly schools are open now. We need to be careful that we do not inconvenience the learners. Ofab kich bendo yango ni familia midusa mar orofano to kod wuon orofano kende ema osendiko dhogi ka obila. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Jokanyo e duond bura mar Jubilee oseyo jotelo mosebedo ka seyo jatend duond bura no Uhuru Kenyatta kaluwore gi kaka yiero mag 2022 ne ota to kod kaka Azimio ne obago kampen mage. Kotelgi kod jalupo gai mar Jubilee Fred Matiang'i gi nyiero seyo ma kamago gimedo ni piny owacho e kinde mokalo ne ochano mar keto put mar nono kaka yiero ma kamano notimore. Owacho ni korka Azimio Uhuru ne otimo korka kore e yo makare makik luo seyo e wiye. If people actually wanted the truth about what happened in 2022 and so on, this administration promised us that they will form a commission of inquiry on state capture. Yes. And in that commission of inquiry, they would include a clause on the administration of elections in 2022. Yes. We have been waiting for that commission of inquiry, and that is what they need to do. In the national leadership, we believe they have much more work to do that they need to spend time on, so that they'll spend less time on our party leader, stop attacks on our party leader, and stop dragging our party leader into irrelevancies. One of the individuals who is in charge of managing those affairs is the SG. And you know who the SG of Azimio is and was and is even today. If we had managed it well, there is every likelihood that Lyra would be in state house alive, having secured proper medical attention when he became unwell. Gina moda ka ogiweyo mara mokwongo gi kanyo nyako Ramogi dakika 21 bang' sa achiel mar odhiambo weche manyien mag duol biro ni kokalo e Ramogi TV. Anoka ndi bati Martin Ochieng kawuok Rweya neno Ramogi TV kenda mora ahinya kasto awiti jarodi Virginia mor kod ka kikelo weche manyien e yo makare Ndrodi Kopany kanyo Moriso Kumo kod Tony Mbogo gin kod Girodi Kopany. Erokamano Ramogi TV ler ahinya kendo waneno habari yo makaro Daily Gardens oro jo kwayo maber ne Rose Nyamonga Honorable Joshua Dongoron Gavana Nyong'o kachiel kod yawaduto te mawuok Kisumu mondo yudo ote makamano. Erokamano makamu wuoda sere Ogunja ngisa ni bati mosna joka nyanam duto te ni happy new year. Jogo magoyo koko e ODM kaka Sifuna gini chal ka gima giseyudo party gimoro koro giwe kelo koko e tungni e party mane babo weyo gi kwe. Erokamano nyamejo Okwiri wuoda lego ka ugagi bende ngisa ni Ramogi aworo chala mar masiche mag apaya matiego ganda jo Kenya. Dibed ni nyawawa yamo maracho ng'ado kod wanyaka higani mamiyo piny Kenya otima masiche mag apaya. Jali ma Kenya ni okalo ndaga mano MJ wuoda lego ka ugagi mawacho kamano. Architect Evans Asiyo wacho ni winja maber ahinya kendo wacho ni mos makende ne nyithindo mohinyore apaya mar Nyasaye migi chang gi ocho makende ahinya ne jonyuol ma samoro chuny gino bedo kago kibi bang' masirano. Bishop Okoth ko uri Nyasaye erokamano kachiel kod jana maus ngege un bende un ka we monda ka oyweyo kadugo to podan gi mamoko. Ma en duol e Ramogi TV. In a world where family is everything,
How far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia babangu. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Erokamano. Nikech in kora winjo ka an gi chir. Abe kora paroni wabiro yudo yo mar wuok kae. Apar nit boduogo ka. Jogweng' kae bende biro chako wuoyo kuome. Nyasacha magi ang'o matimre? Sanju! Higa mar 2025 nyakwaro Mgajwang' osebedo higa mapek ahinya to ne oganda Luo. Bang' wito gai Raila Amolo Odinga, watemo mondo wawuothi kendo wadhi mbele, kata tek kamano. Kwachako higa 2025, akwayo ni hawi makare, to moloyo wawuoth kanyakla kaka oganda. Nikech riwruok marwa e tekowa. Happy New Year 2026. E kinde ma sikunde yawa yanga ne somo mar tam mokwongo higani kendo jopuonjre dhi nyime gi donjo e sikunde. Jonyuol e kaunti ma Homa Bay bende ogolo ywak margi ewi nengo mani malo mag gige somo ma idwaro godo jopuonjre e kinde ma gidonjo e sikunde ma gisome. Jonyuol go ywago nengo mag buge, uniform kod mwandu mamoko ma jopuonjre dogo e skul, gino ma gitudo kod nengo mar ngima ma sani oidho. E nonro mar Ramogi TV e kaunti ma Homa Bay, moko kuom dukni mag uso buge boma ma Homa Bay bende oyango nok mag jonyuol ma odhi nyime gi chenro mar nyiewo mwandu mag skul ka jopuonjre dok e sikunde mopogore opogore ma gisome. Jogo ma uso buge wacho ni higani kwan jonyuol ma nyiewo buge odok piny kendo uso ok ber ahinya kaluwore kod pek ma jonyuol sani kale. Chando jonyuol kendo janyuol wiye bar moloyo. To gi weche mag fee mi pesa midwaro sani nitie, wuoche ni malo, kalam ni malo, buge be ni malo. Koro kaka jonyuol timre onge angaika kaka na wuotho kama gige nagi tich tek moloyo, ok wawinj mayot kaka janyuol. With us middle class we cannot afford even to buy all the books, so it is forcing you to buy only the basic books and to buy in bits. Nijaribu sasa kuuliza kama huyu kasa mambao kwa pandani. Pia amesema pia mahali ambayo anarangua bei imeenda juu. So ananieleza tu kwamba hata yeye kama mwenye nauza hakuna namna. So ningeomba serikali kama inawezekana kitu kama vitabu ijaribu washukishe. Chono dicheng mane ya school kamae ok ninyal yudo ka wabet kaka wabet ni. Ninyal ok ninyal kata timo interview. Kechido ka line ni oko, yo line dwa ka books lakini sani inyalo neno ka ji nitiere ji ariyo kata adek kende. Gima tudogo wach ni en ni pesa ni piny e lwet jonyuol. Ginyalo biro gidwaro, gikawo mana gik moko ariyo adek, books ariyo adek kende, moko giweyo nikech ok ginyalo afford. Ngima ni malo. Nyakoro mogi kawere kod maga ni John Kamau men johala ma Thika oloyo siling milion 4.5 kotiyo kod siling 1,000 e tugo mar Shabiki Jet X. Kamau majegni 34 wacho ni donjo e tugono Jumamos mokalo kotiyo kod siling 1,000 kendo oloyo siling milion 4.5. Olero ni loch makamano koro kelo sula manyien e ngimane kowacho ni obiro kalo achiedhnade mag Januari yo makare kendo obiro chulo school fees gi nyiewo nyamburko mondo bedne rapar. Januari hakuna misheveve na kama siwa mara hakuna murenda. Kuna beshti yangu nilipigia nikimwisha Happy New Year na nilikuwa down, akanipea dhao
ya kuniambia hiyo ni kresi, na nilianza na hiyo thao hadi hapa penye tumefika sasa. Hiyo pesa wakati iliingia nilikuwa tuna ila wasiwasi. Sijaipata pesa kama hii. Shabiki ni ya kweli, si kama sites zingine. So nashukuru Shabiki pia, Royal Media Services. Januari yakuwa na misheveve sijui na managu, Timborenda. Ni Kanyama na Kamasiwa Mara. Gor Mahia idho nyaka ewi league maduong' ma pacho ka bang' loyo Kariobangi Sharks gonde 4-1 KPL odhiambo ma kawuono. Tugono obagi alap ma Kasarani. Ne giyudo gonde 2 e nus mokwongo mar tugono kokalo kuom jatugo Ben Stanley Omondi kod Ebeneza, kasto gimedo 2 e nus mar 2 mar tugono kokalo kuom Samuel Captain kod Felix Oloch. Nyaka sani Gor Mahia osegoyo tuke 13 kendo gin kod points 26, points 2 motelo ne Kakamega Homeboys, AFC Leopards gi Tusker kaka giluore no. Ebeneza! Humphrey Mondiaroko. Profusori Humphrey. Mondiaroko! Humphrey Mondiaroko! Anaanza fupi Brighton. Anacheza chini kwa chini Brighton. Kaluwore kod Sanya Koramogi we atike gi kanyo weche manyien mag duol chope giko. Jaloko mara osebedo Wilson Ochoka waromo saa 3 weche manyien mag oimore. Nyinga en George Bati, uriti masane.